Eweche mag tuke en ni tim mar Kenya mar cross country mar kilomita 10 ikore ne piema mag laro osimbo mar piny ngima. Katelo mar timno wacho ni gisetimo ikruok moromo madhi konyogi yudo midila e tukego. Tukego dhi timore Florida e piny Amerika. E thuolo mogik ma Kenya noyudo goldi e cross country mar piny ngima mar kilomita 10 en higa mar 2017. Jong'wech ma Uganda emosebedo ka yudo goldi e ng'wego e higni mokalo, ka kocha mar timno Patrick Kivuti nigi yie ni wang'ni tim mar Kenya dhi timo maber kaluwore gi ikruok ma gisebedo godo. Na sisi tuko na imani na hii timu yetu. The training has been good, the cooperation has been good, and they have a very big and they have a very high. We have a high hopes in them, and they are focused. Vile tunaenda Florida. Florida ni USA, na USA unajua kwa middle distance sio rahisi. Considering that hiyo inchi ni watu middle distance ni wazuri na huko ni kwao.